Oimorenya koromga juang'en odhiambo ma tarik 3 dweno mar auchiel 2024 odhiambo bende koro piny Kenya rito winjo koya kuom jatend piny Kenya William Ruto achiel kachiel koya e kar jot ma jatend piny e boma Nairobi kama bende odhi go e mbaka gi oganda jo Kenya kokalo kuom jofuambo e ute fuambo ma pacho Kenya koromga juang'en twak ma bende odhi tiyo godo e yorno mar nyiso oganda jo Kenya ni gino kenge mage ma bende koro iko Magna ni osudo Kenya mbele kaka owinjore ma en ikro ka bende pod dhi mbele e kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto e bure Nairobi thuolo machuok Kenya koromga juang' ang'no abi iri gi twagno kendo anwa kelnigo achiel kachiel manera gi TV kaka pien wasingo bedo wang'i kod iti mano emano ma bende watimo ka odhiambo kawuono kuom mano pod waiko ni weche motucho e pacho ka weche go manyien ahinya kini bende oganda jo Kenya medo golo pachgi kotende kod ng'anyo ma bende no bedi pacho ka jo mokalo bende no rakruok gi polise ka achiel gi jo ng'anyo ma bende osekelo tho ka achiel gi hinyruok mar oganda moko pod olal ka moko be pod ing'uono e yo machiko koyie wacho gi thuond weche. Jatend piny Kenya William Ruto odhi twak kod ute fuambo ma pacho ka odhiambo ma kawuono konyiso kenge ma sirikal medo kete kelo lokruok ne oganda jo Kenya. Mane en jod bura Manandi Hills Alfred Keter omaki gi ji ma ichich ne gino bila e kinde ma imedo se obila kuom ng'wano ji ma osebedo kase piny owacho. Rawere mong'ere kaka Gen Z no bago wuoth e chuny boma ma Nairobi ka gimoko misuma kendo kwedo bila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. Warwako pachi chendo ni nyakoromga juang' mar ratil kata obedo ni wadhi bedo kode kuom thuolo machuok ka bende waketo wang'wa mar rito twak mar jatend piny Kenya William Ruto achiel kachiel ka dhi ya e kar jot ma jatend piny Kenya kama bende wasekore yo makare kochakore tang' nwane ni waketnigo kendo ang' ni beda chiel kuom jogo ma ang' ne winj twak mikelo gi jatend piny Kenya William Ruto ka bende dwa nyiso oganda jo Kenya okenge mosekao motenre kod dhiro Kenya mbele parni ma bire kinde ma bende weche osebede pacho kae weche go mag ng'anyo ma bende thoth oganda jo Kenya osebedo ka ntiere kod ng'ur ewi kaka itayo piny Kenya nyato meto mag osuru parni ma bende bire kinde ma bende koro sewit kucha paro mar chik mar omenda mabende jatend piny no wacho ni ok obikete koke wadhunjo ni to dhinso jo Kenya ngo tende gi weche go nyakoromga juang' mana thuolo machuok koya kae ikrok pod dhi mbele kata kamano waikoni weche manyien wan gi jaloko marwa Belinda Adhiambo machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jaloch jatend piny Kenya Rigathi Gachagua onyiso jo od bura ma Kenya Kwanza mano siro paro mar chik omenda mondo mi oting' msalapgi kuom rem winjo dwach jopiny ewi paro mar chik omenda mag 2024 ma jatend piny Kenya wito oko koyango ni owinjo ganda jo Kenya koting'o nyaka jo matindo obed kod lalruok gi piny owacho. Gachagua koni wich teko mane moko kuom jo od bura ma Kenya Kwanza oketo ka gisiro paro mar chikno ema omiyo ng'anyo ne obede thuru kae. Kosiro twak ma jatend piny Kenya William Ruto oseyangi ni chiwore matimo e kind sirikal kod jopiny. Gachagua jiwo jotelo mondo mi obed kachiko itgi na jopiny mano yiero gi yor ombulu. In the mighty name of Jesus, if we believe, I have no doubt in my mind that the president and I are good friends. We have come a long way. Hatuwezi kubalia mtu yeyote kuja katikati yetu. Sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika. From time to time. Na ukisikia wanasema hii hapana bishara na hawa. Huwezi bishara na hawa. Watakufuta kazi. Si ndio? You must listen to the people. And let our members of parliament not fear the people who elected them. Kujeni muongee na ile watu walichagua nyinyi, si ndio? Mkuje kama mumetereza, muombe msamaha kulingana na vile Samo nimeendelea, si mtasemewa.
So mimi nimekanywa na hao vijana. Wamenikemea the whole night. Na nimewachana na hiyo maneno. Mimi nitaongea mambo ya rais na yangu saa hii. Wabunge mkuje muongee na hao watu. Sidi walichagua nyinyi. Mtaelewana. I am sure mtafika pahali mtasikizana. Mimi hiyo maneno nimeondokea kwa sababu itaniletea shida bure. Waniambia hii wabunge sisi tulichagua, wewe kaka kakando. But let us agree going forward. Let us listen to the people. Tusikize ground. Jatend piny Kenya William Ruto hoyango ni oikore ne twak malach gi jo Kenya ewi chenro mag manyo kwe kod achiel mar oganda ewi weche ma osebedo ka kelo liet e Thurkai koloso Lolgurian ne kaunti ma Narok e kinde alama Jumapil. Jatend piny holuwo ni ng'anyo ma osebedo e Thurka nyiso oganda jo Kenya ni nitiere kod siso mar keto kenge manyien ewi kaka itayo chenro mag piny Kenya. Ruto bende onyiso geno kod kweth mar ji 100 mochiwogi mondo mi ota chenro mag lokruok ne chopo kenge maketo Kenya e opara makare. Ruto bende olero ne sirikal medo keto kenge mag twak e kind sirikal kod jopiny obed achiel kuom mise ma itayo godo piny Kenya. I am sure this nation is going to change because we are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya. Ile mina wauliza, zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua na Kenya itasonga mbele. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya. Kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu. Wametuchagua na tumewashikilia nyinyi na tunataka tu kuwaelezea nyinyi serikali yetu ya juu na ya chini tutaendelea kuwafanyia kazi pahali ambapo sisi tutaweza. Jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral ma en log tich mar Anglican Reverend Canon Evans Omolo osemonj ma obila no monjo kanisa mar All Saints Cathedral e chieng' ng'anyo. Jadolo no yangone giseyudo nyinyo mag magina mar mo 30 mane obila go ogoyo e kanisa no ka koro dwaro mondo mi jatend obila Japheth Kome okwang'ono ir kanisa no ka bende oseobila kuom monjo kendo mako moko kuom jochiw thieth mane chiwo thieth ne jogo mano hinyore e kinde mag ng'anyo. Kaluwore gi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pachuka makwedo paro mar chik mar omenda, jatend kanisa mar Anglican ma All Saints Cathedral Reverend Canon Evans Omolo dwaro mondo gai mar obila okwang'uono ne kanisa no bang' obila bayo ir malungo wang' mar keo jong'anyo mano jote kar lamo no. We therefore demand an apology from the Inspector General of Police for his officers nearly deconsecrating our place of worship. Oseobila kuom dojore nyake ute lamo ka bende okwora were mondo mi oyie kwayo ma jatend piny Kenya William Ruto mar bedo kod twak e weche ma osebedo ka kelo fuere pachuka. We condemn this careless encroachment into a consecrated place of worship whose sanctity of which must be respected in the same manner we expect respect of protected public infrastructure. Ochiwo puoch gi pak ne jochiw thieth mano ochiwore chiwo thieth manono ne rawere mano oyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo ka bende oseobila kuom mako kendo lal gi moko kuom laktechego kendo bogo jochiw thieth mane konyo ganda. It is unfortunate that officers threatened and abducted some of them for coordinating these medical services which were meant to offer first aid care to protesters and even to the very police officers. Opoyo moko kuom jokanyo mar kanisa no kod oganda jo Kenya mano chiwore chiwo kony ne kar thieth mar kanisa no kendo ochiwo ne gi chiemo kod pi modho e kinde mag ng'anyo. Olero ni osuru nyako oganda jo Kenya chul kaluwore gi chike mapachuka. Kata kamano oseo piny owacho kuom rem dinrode ma omenda jo piny lalgo kendo rem kete tich omenda go kaka owinjore. We 100% support paying of taxes as a way of supporting government. However, we oppose overtaxation
of the people, which unfortunately largely is spent on financing extravagant lifestyle of government officers displayed opulently in public space. Okwayo jatend piny mondo omi owinjie duond jo Kenya oked gi tiyo marach gi omenda mag jo piny kendo oked gi mibadhi masani okwako piny. Korom Kajwang' wadhi achiel kachiel nyaka kar jot ma jatend piny Kenya kama bende twak dhi mbele kanyo chakore sani twak mikelo kanyo gi jatend piny Kenya William Ruto gi jo ute jofwambo. The thing is, why do you need blackmail? Yeah. Why do you need intimidation? If you have better ideas, sell them to the people of Kenya. There are enough intelligent people in Kenya to differentiate what is good from what is better and what is best. Great. Gorian is growing. I was 80 And the tarmac has linked it to Migori. We have to finish that section. We have to finish that section to Kilgoris. That's the section that is remaining. Yeah. But we also need to do that section to Kerancha. The bridge was done, but there is some 20 kilometers there that is not yet done. Hopefully, when you get funds. I don't know what we'll do, but it's okay. Excellency, you should ask Kato to invite you to Kimana again. I'm from Kimana. Yes. I'm Kato's neighbor. Oh, in Kimana? Yes. Okay. Rudi hapo tena. Kimana is a good place. They grow a lot of vegetables.